Ka wadhi nyime ni jakom duol matao tije mag obila e pacho kae NPSC Eliud Kenudhiao yango ni chenro mar manjo tije maduong' kod jagoro mar NPSC ne chopo e ng'ende odhiambo manyoro kane oloso e kar tiegruok mar piny owacho kar dak ma Lower Kabete kinde chenro mar dayo dho ji ochiko magawo lemo makamano. Kenudhiao ne onyiso geno mare ni duol mar NPSC dhi yudo jatatije makare kaachiel gi jagoro mare kochopo e giko juma ne chenro makamano ne ota e mbalariany ma Jomo Kenyatta e kidieny mochung'ne weche jotich kendo ji maromo 92 ne ochwalo kwayo margi ne lemono. For the last 3 or 4 months, and today we want to mark the end of this process where we are meeting the 9 best shortlisted candidates for the position. We hope, because it is still ongoing, that by close of the day we will get a person who will sit at the helm of the commission as a chief executive officer and also as a commission secretary to help the commission realize its mandate, to manage the affairs of the commission, and also to support all other activities that the commission is asked to do.